motive ni jogi ne ang'o ma gidwaro. E kinde ma gintiere kar ka iwacho ni mano e thuolo ma oganda yudo mondo mi obed kod ng'eyo ni oyo kambiwa ni kamarach, kambi kama nitie kamarach, kendo oganda ng'e maber ni gigi duto nitie. Mana jumbe 2 mokalo kar kae, Brian, nitie jok mano timo gima chalo kamano, gima ket kod mano, kendo giketo kache mbui ni gik ma kamagi wadonjo e mbui mar piny Kenya. Kata kamano, kata ka migepe duto pod oling' e wiye, ijo kanyo ni aya chenro gi duto nitiere mbui ka, files gi duto oyaw gi mana iye kacha duto, mago moting'o passports, weche gi mag driving license duto mag oganda ka yudo ka gintiere oko kacha. To yudo ka chenro mokwongo ma sirkal wacho ni oyo ok omonjwa, to giduogo kinde machuok bang'e giwacho ni nomonjwa to ok omonjwa ahinya, ok ochopo. Monj ahinya kod monjni iwacho ni ok omonjwa. Nyabedo ni en mana tactic ma sirkal wacho ni wan kare mondo mi ukon joka ni utemo to kufaulu. Cleophas, anyalo wacho ma from experience. An awuon gi tijena gi gina matimo osebedo hacked, to ok en gima mit, kendo ok en gima yot mondo mi iyiego ni enyewe koro timo nade ok en gima yot ahinya. Koro anyalo paro ni kaka sirikal, nikech sirikal nigi information mag ji mang'eny. Awuoyo gi osiepna moro ne en very worried ni e-citizen kae ni mase subscribe gini, jogi nyalo yudo ID na, ginyalo timo everything gi information mara. Koro en gima tek yiego internally, kata kaka ikambino, kata kaka sirikal, kaponi pok iyudo ler e yo makare. Ok en gima yot mondo iyie gi wach moro kapok itimo nonro e system no mobedo hacked, mondo mi ing'e ni jogi odonjo gi kanye, to ang'o ma gikawo, to ne gidonjo karang'o, ne gichako tijni karang'o. Konyo mondo mi ing'e gigo duto en gima kawo sa. To ok inyal wacho ni omonjwa, nikech ok wacho ni omonjwa to ok inyal nyisa ni ang'o mokawo, kata okwalo oda lakini kia gima okwal. Koro it takes time mondo mi sirikal kata biashara moro amora mondo ng'e ni system molorni ore nang'o, jogi timo nang'o, ma nyaka gibed kod action plan. Eko nyalo wacho ni koro confidently nyalo wacho ni omonjwa kama, mae gima notim, mae gima watimo, to mae kaka wa prevent mondo kik otimre next time. Koro nyaka mondo mi ng'ato wuo kod teko, nyaka gigi okang' mong'eyo ni ang'o mobotimo mondo kik timre kendo. To Cleophas, moro mag agombo mondo jopiny ong'e, joma ok gin jolony mag IT. Mana ka ni penjo ni jogi donjo nang'o e systems gi. Gidonjo nang'o, ere kaka gidonjo, en password gi username or not. Mokwongo nitiere okenge mopogore opogore mar hacking. Nitie moro miwacho ni iluongo ni social hacking. Ang'eyi Cleophas, ang'e ni tiyo ka, ang'e ni an osiepni, to an ibiro e kompyuta ni dala, aneno ka seche moko idwa nyisa gimoro e kompyuta ni, aneno kindiko password ni, mano koro ang'eyo password ni, anyalo ng'iyo ni en password mane, kata aneno kiyawo simbi, kanyalo biro yawo, mano koro iluongo ni social hacking. Another way, ni ng'ato nyalo bedo, ng'e ni kambi nigi network mag kite gigegi, mbui ni ena kaka PO box, but nying PO box nitiere barupe. Koro barupe go okan kamoro, koro ng'ato nyalo bedo gi access gi that network mar kambino, oyud rayaw moro monyalo donjo godo, eko ket gigine mana jawab wach ni ginyalo monitor ni ere kuma nitiere mwanya, ere kuma nitiere otuchi moro manyalo donjo godo, keto gimoro kama, then kwa nyalo timo gigena. Koro ikruok mana wacho chand en ni ka ng'ato ng'eyo, ka ng'ato en mondo gino bed prevented, nyaka bed joma nigi paro, mondo mi imak jakuo, nyaka ibed gi paro, nyaka iket paro moro mar jakuo ni ere kaka onyalo yudo. Winjo ng'ato wacho ni kar mondo kida mako jakuo, nyaka iti gi jakuo. Ng'ama rieko gigo romre. Koro ing'eyo ni ang'o manyalo timo, ang'o ma nyalo bedo ni oweya duk. Ere kama onyalo bedo wane duk. Koro mbui ka mbui nyaka ibed kod tests manyisi ni nyaka find ni ere kama wane duk ma ng'ato nyalo yudo wagodo. Nyaka itime over and over again, nikech gimoro amora 99% ok anyal nyisi ni an gi 100% sure ni gino nyalo bedo hacked. Mano en miriambo. 99.9 nikech 0.1 no ma ng'ato bo yudi godo to biro hinyo kabisa. Mano ni mbui ka mbui nigi thuolo mar achudhe mondo mi odonje, mana kaka